Lydia Hokeyo. Migao mar thieth osingo tiyo machiegni kod riwruog gavanas mar gayo ng'anyo mar lakteche e saa moko kuomgi counties bwogo dhi ndara. Jan migao mar thieth Deborah Baraza mano romo kod jakom komiti mar thieth riwruog gavanas Mudhomi Njuki wacho ni gidhi keto tim winjruok mano bedo kod lakteche mondo mi kik chenro mag thieth bed kod rochruok. Mudhomi kamano bende okwayo migao no mondo oti kodgi machiegni ka giwacho ni ok nywak pachgi e chenro mag thieth ka migao no osingo keto kare chenro mag chulo nyamrerwa mosebedo ka kelo liet. For the strike, we are prepared by saying that we are working on it, on the CBA, and especially on the resources. Upon discussion with my peers, I believe that there's a lot that is going on, and within the given time period, July to July, I believe that we'll be able to sort out that concern. As the ministry, CS, this should be one of your biggest tasks, and the first one as a priority to address that issue. If those doctors go back on the streets, that will be eggs, rotten eggs on the face of the head of state.